years. To kusingi mano sani be wacho maber ni jopuonj moko ne biro iri mane TCTC 2010 nyaka sani mago higni 15. To ang'ane mono ung'iyo ni jopuonj ondik kocha nikech kiwacho ni central ginyalo timo fees bedo 500 gi 1000 nikech jopuonj ondiki. Un kanye ndalo mane ndiko jopuonj ang'a mono ung'iyo ni jopuonj mobiro Nyanza kata ing'eyo bende ondiki. Ing'eyo ni the only time I know is the only time masani wa intervene iwach mandiko jopuonj en sani nikech sani wan gi voice sirikal sani to wa intervene mano to dier ki ng'ato wuondi kata one of the things wanang'iso president kan wadhi handshake kan chwa dhi broad base ni areas mwase chandra yenyen wach ma jopuonj and every MP will tell you ni numbers mag jopuonj ma sani ndiko Luo Nyanza osedhi malo. That one I can tell you is a fact. Nitie jopuonj ma mioro forms mioro Nyanza mindiko jopuonj odhi malo nikech ni wa intervene gi president. Yeah, but those days ok nwanyal intervene nikech sirikal ne kiawa. Sirikal ne kong'ewa. So sama gitimo gi waonge. Sani for example donge cabinet nitie jowa. So it is very easy mondo wa influence gik moko. So one of the things mabase bedo kawacho ni ng'eyo ni bedo opposition kata goro go sirikal there must be a reason. To nyocha wan ga very good reason ma goro go sirikal nikech nyocha wan gi wuodwa manyocha be dwaro kao president and wuodwa no en wuoyi malich manyocha piny winjo en wuoyi manyocha nigi support base across the country ma there was no doubt ne no nyalo kao kom president mobed president. So joluo were justified mondo wabed gi Raila. Okanyal blame joluo for bedo gi Raila. We were naked Raila and ngama en president himself. So that time, and it was very long. Raila omanyo president for long. So we didn't get it. We knew nka Raila odonjo to gwadhi loso gikwa. So sani tingeni anja penjo kata ere reason momiyo onego bed ni nafas ma wan go sirikal ma loso gikwa ni waweyo nikech reason ere nikech ano kane ngama nigi teko mani level mar Raila manyalo wacho an kora waka Raila anyalo yudo kura konyaura dia yombo Ruto waonge ng'ata ilana. So I'm just telling you gimomiyo ne wani opposition but it was justified. To infrastructure fund miwacho no sani koro ung'iyo